Ramogi ji 511 manochwalo kwayo margi e duol matayo yiero Iebc kadwaro lemo mar jatatije e duolno. Ji 5 koro wal ka igeno dhi dadhogi tarik 8 dwe mar adek higani. Ji 5 go gin kaka jatatije makojolo Majan Hussein Majan, Nancy Kariuki Wanjiku, Dr. Joel Mabonga, Zevania Aura Okeyo koda Dr. George Kamau Mishugu. Majan osebedo kaka jatatije makojolo nyaka ne jatatije machon Ezra Chiloba wuog e duolno. Kamachielo kendo ji 10 mamoko bende osechwal nyigi ne lemo mag jalup jatatije kuom ji 860 manochwalo kwayogi. Ji 10 go oting'o Nuno Robo Seida, Obadia Keitan, Kipkoech, Ibrahim Osman Hassan, Naisai Tobiko Paloshe, Nelly Ilongo, Joyce Ekwam Narumbe, Indumu Frederick Riaga Ogalo, Simon Cheruyot, Kiplagat, Ruth Kulundu Songa, Katevi kod John Muhia Mwangi. Gigeno dadho gi tarik 9 mar dwe tarik 10 mar dwe mar adek.